mag apeyni. Apeyni mathoth e kaonti ma Migori sani koro ok kalre kendo jowuoth bedo kod pek mar wuoth. Migawo mar apaya kod wuoth e kaonti ma Migori oyango ma kagiwacho ni kethruok mag apeyni go kel kod koth ma koro osebedo ka chwe e kaonti ma Migori. Jatend migawo mar apeyni e kaonti ma Migori John Oringo olero ni thoth apeyni okethore kendo kethi kod koth owira ni ne thothgi ne ok olosi e higni 2 ma ogik e tend gavana machon Koth bado. Oringo wacho ni giseyudo ywak kowuok kuom oganda ka otenore kod rach mag apeyni kendo kaka kaonti gidhi nyime kod loso apeyni makoro ok kalre e seche ma girito koth mondo mi odog piny mondo gilos apeyni duto manie kaonti no. Kalo ne ok ong'igi higa machielo ne chal ka gima bende ne owegi. So ne wan gi data ni ndernigo onge kaka ginyalo konyowa. Ne wan go kama ng'eny to ne ginyal tiyo. Wayudo grade achiel kende manyalo tiyo. Ting'e ni Migori duong' those words. So mawacho ni mondo mi wabed effective wakony ji nyaka wane ni tingni wagi gi tipas wagi waloso gi magitiyo. E higani mar omenda ni wadhi loso about 90 roads wadhi loso to gi bridges gi culverts ma romo 15 kama.